Gin joma no campaign kanyakla, gin jok ma ochamo ma kanyakla. Yes. Gin jok manyo tiyo kanyakla. Kendo king'iyo kada mana kaka negi chiwore e kinde mag campaign, negi manyo mbolo kanyakla. Gima nochako kelo tabu. Ang'o ma mono ji luongore e siasa ka mondo ji owuone owadwa kama idhiye ni ok idhi maber ahinya. Ing'e ni siasa gima rach gi siasa George Bati. Ni jasiasa gima wacho ni gi gima pare chunye opogore. Kendo gima ji somo ga mos gima ng'ato paro molo gi gima wacho ni. Inyalo yudo kata ni noluonge moko ni yani ai bed mos. Ok ang'eyo kata ni giluonge lakini mostly inyalo yudo ni gitime nade ne giluonge par. Rigathi ne wacho ni nimeweka mtego. Huyo mzee hawezi ingia hapa. Huyo mzee hawezi ingia hapa. Gima mimi wacho ni siku nilienda nje nasikia ameingia hapo. Oskia imeingia hapo ni kech Ruto already no sicha kuyo gi Jakom. Maji odhi e wach mar NADCO report makoro kwe obet nikech ji ne winjore ang'o e NADCO ni ne ok berne koro mane kama ne chich no chako ubete yedo ka koro kata ka koro wachne ni beda ne mos ta koyieni nikech oneno ka iti koro obed mos to iti wuoyo gi ng'at machielo e bathe koni igogo mbaka koni otemo keto mtego otamore koro wacho ni jogi chal ni wuonda an adhi amany girani koro nodwa rokni to kako rokni noendo ohinye nikech odhi matek kaeto koro sani koro nyocha wachore ni bang' gigi te koro ne gineno ni ok ginyal tiyo ne gineno ni koro gini ok nyalre wuod ma ok wanyal timore nade ok wanyal lakini kata kapok awacho wachno gima timore ne Rigathi Gachagua kaka deputy president ok en gima unique ne en owuon as an individual. King'iyo jolup ker duto te chaka gi first vice president Jaramogi Oginga Odinga. Okine kana gidonjo gi Kenyatta kacha ma in fact jokoloni kone ni Jaramogi kawa gini kise kawo to koro ika in ker koro inyalo golo Kenyatta to wacho na pana ok dhi nenore maber nikech Kenyatta en japuonjwa ok anyal bedo ni koro an student ne akaw gini abete we awe owuogi mondo timre nade mondo otelnwa ma jogo na isuru ero biro koro ing'eni king'iyo ng'ama chalo kamano ne chala ka gima ne gina mbese kendo ne gin osiepe ne gin jok mane tiyo kamoro achiel kendo ne gin joma oherore kendo ne gin joma ni kamoro achiel makosa oduogo wuok ka koro gichako tich koro tich pogore gitieko higni 3 to Jaramogi time nade owene okel ng'at machielo bende diere kanyo oweyo kamano odhi kamano ma onge ker kata mana ke deputy vice president Moi ndalo mang'eny inyalo winjo history kata Katwoli wacho ni samoro no nyalo dhi biro nodwa neno kata ker odwa neno president tikone ni yayi bwana president sani yweyo gombaka gi mbiuko inange gi ni emoyweyo go nyiso ni jalup ker ne ochalo jaote onge kod ngufu lakini e pache to paro no nego bed ni en gi ngufu moro. Okay. Robert, wang'iya ne wach mar